Reviv Martin, ntiere wala ko wala ntie gi midhiero mage kata challenges gin mage misekadho nyaka ni donje ohalani? Erokamano. Challenges ng'eny e biashara ni. Challenges nitie kodok korka jok ma ng'iyowa, kaka regulators mawa, kaka environment mwatiye, kaka yudo geche. Nikech rules ng'eny e sector ni. Wabedo control gi jok miluongo ni NTSA. NTSA gi ging'iyo ni to watiyo nang'o, kendo rules mag giketo pile pile. Tiyudo ka moko chando ji moko mohingo jowetewa moko bende. Nitie joma idewo wang'. Nitie jok ma ok dew, to nitie jok ma ing'iyo saidi. Ineno. Koro inyalo yudo ni, for example, idwaro ni ki operate, to ki operate gi geche ma less than 30. Nyaka ibed gi geche maromo 30 at any one given time. Ikiyie ni operate. Koro inyalo yudo ni your neighbor to operate kata gi geche kata 10 kende. To in to ridni nyaka ibed gi koridne. Okine. To in to kama riyo dok chien matin to en wach. Koro mano is one challenge. Another challenge mar environment kuma watiye. Mano to koro dok korka county ma koro watiye. Iyudo ka environment is so bad maka kitimri onge. Peace onge ndara kanyo kuma weni nitiye. Nikech ng'ato ka ng'ato mikare motiye. Tinyalo yudo ni in gi neighbors makalo kiewo momiye ubiro iri. Koro mago kelo gik miluongo ni chwanyruok seche te gi jowa manie ground go. Iyudo ka ji dhaw, iyudo ka ji timore nadi, to mano ok ber ga gi biashara. Biashara dwaro kwe. Kendo biashara dwaro ni ka ng'ato biro madhi wuoth, to seyiero kuma dhiye, to dhi kacha. To tinde iyudo ka en ng'at miyuaya ni kane ni kanyo rach, kanyo kiang'o. Kane wachako nok en kamano, but sani akia ni en competition, akia ni en ang'o, ok ber. Koro mago challenges mwayudo. Kodok korka finances, to wayudo ga ka seche moko idhi kata holo, nikech geche ok giyot miwuok awuoka tidhi ng'iewo. Dwaro ni in gi facility, dwaro ni idhi e bank, dwaro ni idhi ka kuonde mopogore opogore. Koro seche moko kidhi tiyudo ka ok favorable, particularly for women. I don't know why. Nikech we are capable of paying just like the men. Ang'o mamiyo gibedo gi to gi joma mine? Ok ang'eyo. Mae madwaga ni mondo ng'ato break it down. Kendo dwaher ni sirikal. Obuse penjo gi. So giyepa. Giyepa. Koro dwaher ni kata sirikal dwani bende ong'iye jok mamine manie sector ni gi wang' moro maber, gi setie funds moko ma mine yudo e yo mayot. Ineno. Koro kanyo chandowa matin. Koro competition seche moko wayudo ka is too difficult. But kata kamano pod wabe wagwere agweya kodgi. Ok iwe nikech mane giri mane isechako, jogi mane isendiko ng'iyi, families ma bende in go bende ng'iyi, ibende koro iendelea tu, but tek to seche moko wayudo ka tek. Kamano. Obila utiyo go nang'o? Obila, police. Obila. Utiyo kodgi nang'o e ndara? Obila beta jambo. Jo NTSA tero matek moloyo. Joma tero matek malich to gin jokanjo gi. Obila ber winjo wach. Man county. Obila ber winjo wach. Nitie moko marogi shingen kamoro amora nyaka yude ng'at marach. Koro kata kum obila ka nitie moko ma rido saidi. But finally gin gibet giwinjo wach matin. To kanjo ok winji. Askache gigo ok winji. Kendo nyalo biro to kaka gachi to ywayo to dhigo. Kosedhigo ng'e ni onge bura midwa loyo. Nyaka ng'igol pesa ikigol gachi chakacha. To nikech mana gima tin ng'ato dwaro gimoso yo fukone. Mabe ok gichiw. Mado wach ni awacha ni mana gima okele. Koro chal ka gima pile nyaka igol gimo. Chal ka gima pile in ga gi makosa. Makosa no bende okine. Kata ka ng'ato biro for example, biro yudo ni biro penjo ni in gi license sing'eto.
to inyalo yudo ka ionge e ofis. Koro bet joga gi wachnegi ni jo ofis onge duoguru, mano kendo romo ni ywayo gari tero e yard, ineno. To license iseng'ado, ok inyal operate kok ing'ado license. But ok gin patient. Koro gik moko nitie matindo tindo mwayude kamano. Kata kamano pod intiere kod chuny mar dhi mbele, kendo dhi mbele gi tich. Nyaka idhi mana mbele, nikech kiweyo to koro iwene ng'a. Kiweyo to idhi dak nang'o, or kata kiweyo to koro iwito jo mang'eny. For example, my company nigi ji mang'eny, over 30 drivers. Man gi families. Man gi families, ma bendo rely on tijni mondo giyudie income. Joma man gi ne nitie clericals, nitie Arwota vi, jogi te idwa wito gi kure. Koro again you must hold on, you know. Apart from ni in jabiashara no, you are creating employment also, which is I think very important. Yeah.